Magomba tinyalo wuok to okinyal tho ringa ni yudo thuolo ni nyaka iwuok gi plan. Koro pinje mosebet kata motimo ni wuok gi plan kaka India giri ne osebet gi long term plan. Ma India for example korka yath kono gin ne giloso gikoni twan tek ni wayudo ni wang'e kaka wanyalo lose to wabe wang'eny marwa oromo gimwa loso. Jo India ng'eny ma kong'iew to kambi no nyalo tiyo atiya kata kutamru. To Afrika riwruok otamowa chakre ne wayud independence 1960s ng'ato ka ng'ato obet e kona mare mathin moting'o pinje moko ni mana milion 3 kaka Kenya wan milion 50. Ok inyalo loso kambi malong'o to ni uso mana Kenya kende. Ok inyalo piem gi kambi ma uso ne ji madhi 1 billion China. Koro wan at a disadvantage manyaka wabed gi plan. To kapok wachopo kama koro wanyalo betie kendwa to nyaka wati gi joka mariek nikech nitie gik moko mabe wan ema wan go magidwaro moloyo to gik machalo kaka migolo piny elo mwandu manitie piny ng'eny gi nitie korwa koni. Koro wanyalo betie mariek moloyo kaka wantie sani kuom giwago. Erokamano ahinya. Kendo so gini nene yo machal nada ahinya ser mana piny Amerika koro chiwo manyaka sani koro gisethicho oko. To parni e kinde mabende waloso kotonde kod ser bende piny Kenya wantiere koda lek mano mar bedo first world country. Sharon, adier mar wach en ni jatendwa mar